TV. Ka wadonjo e weche mag modhi ma oganda osebedo ka rito ahinya dweni en ni nengo modhi olwar e pacho ka kaluwore gi lendo manyien mogol gi duol mar EPRA. Lendono nyiso lokruok mar nengo petrol, diesel kod mauta ma idhi tiyo godo nyaka tarik 14 dwe mar achiel higa manyien. EPRA oyango ni petrol nengone olwar gi silings 5 ka diesel nengo olwar gi silings 2 kuom lita ka lita. Nengo mauta taya bende olwar gi silings 4 kuom lita ka lita. Jafwambo marwa Andrew Ondego miyowa ler. Lendono mar EPRA mar gonyo nengo modhi dipo ni koro kelo fuong'ruok e chuny jo Kenya matiyo gi modhi mag petrol, diesel kod mauta taya. E lendo margi ma owinjore oringi nyaka tarik 14 dwe mar achiel higa manyien, EPRA olero ni nengo petrol olor piny gi silings 5 ka diesel nengone olwar gi silings 2 kuom lita ka lita. Nengo mauta taya bende olwar gi silings 4 kuom lita ka lita. Nengo manyienno owinjore ochak tich ayanga e sa 6 mar otieno ma kawuono mana kaka chik matayo nengogo dwaro. Lendo manyienno nyiso ni e kaunti ma Nairobi, petrol lita achiel koro en silings 212.3 ka diesel en silings 201.4, mauta taya en silings 199. E gwenge mag Kaluo, ei kaunti ma Kisumu, petrol koro idhi usi e nengo mar silings 212.1 kuom lita ka lita, diesel e nengo mar silings 201.6 ka mauta taya iuso silings 199.2. E boma ma Siaya petrol idhi usi silings 212.4, diesel en silings 202 ka mauta taya en silings 199.5. Homa Bay petrol en silings 212.9, diesel en silings 202.5 ka mauta taya en silings 200.1. Migori petrol en silings 213.9, diesel en silings 203.4 ka mauta taya en silings 201. EPRA oyango ni lwar mar nengo modhigo obedo kaluwore gi dok chien mar nengo mar chiro mar piny ngima, kendo ma miyo koro mauta donjo e pacho ka e nengo man piny. Nengo mar waro petrol ka owuok oko olwar gi atamalo 16.1 kipimo gi nengono e dwe mar 10 higani nyaka dwe mar 11. Fuong'ruok ma kamano bende obedo ne nengo mar waro mauta mar diesel ma ogonyore gi atamalo 5.4. Nengo waro mauta taya bende obedo gi fuong'ruok mar atamalo 6.6 kirango nengo mane oomo mautano e dwe mar 11. Nengogi olandi e kinde ma sirikal osebedo ka yudo liet kowuok kuom jopiny kod josiasa ewi pek mar nengo mauta. Juma mokalo jatend Azimio Raila Odinga nyocha riko osenyiso sirikal mondo mi oduok nengo modhi piny gi kind silings 40 nyaka 50 kuom lita ka lita. Raila nyocha okone mano en kaluwore gi fuong'ruok e nengo mwanduno e chiro mar piny mangima. Riwruok mar weche chike mong'ere kaka Kituo cha Sheria bende nyocha omako bura e doho chieng' wuok tich mar tamo piny owacho medo nengo mauta dweni. Kituo cha Sheria oseyo sirikal kuom dino ite ne pek mar ngima ma oganda jo Kenya kale kendo medo nengo mar mauta koting'o mag nyamburko mokalo silings 200, nengo mamalo moloyo e sigana mar piny Kenya. Andrew Ondego, Ramogi TV. Erokamano Andrew Ondego kuom